titimo ne check up malong'o ing'iye ni to visibility mare chal nade, en gi problem moro matin machal nade, mamano kwayo mwaseketo mwagombo ni kapo ni sirikal nyalo adopt bende nyalo konyowa e wach accidents. Mar ariyo, gima gombo ni mondo aketnu, iwinjo ka Ben mention ni accidents mosetimre kata from the beginning of the year, percentage mang'eny gin mag pedestrians, jok mawuotho e kendo barabara. Wanyalo bede gi programs moko ma samoro bi puonje mana wananchi the meaning kata mar zebra crossing with these other signages mag barabara. Apani mano bende bro konyowa mondo reduce the road accidents mawan. Erokamano ahinya Charles. Gima osehinyowa ma bende wanyaka wa accept adier makar kende jowa ma samoro bedo mandated mar konyowa e barabara ka, samoro nitie moko maninde tich. Gik mane samoro engineer wacho ni safer vehicles, apani wan gi the team miluongo ni the enforcement team monego bed ni ng'iyo ni to mtoka ni be en safe, to en wath mondo bed e barabara. Wan kodgi waromo kodgi pile, to kalure kaka uchumi betek, samoro ka ng'ato yie ni mosi tibolo ne gimi bolo ne tidhi yudo giri moro moko ng'iyo ngima jok piting'o go, to bende life continues. Agombo ni kapo ni moving forward wanyalo adopt ni mondo wati gi chike mane Mchuki okelonwa, wabed ni wa empower the SACCOs and the companies mar mandated mar timo matatu, bro mi opportunity maber mondo wa monitor geche wagi, wa monitor derepe wagi, makata kapodi nitie makosa tan gi power mar tamo mtoka no dhi e barabara nikech mtoka onge tielo. Driver samoro mer, to bing ni pok jogo kawowa moketowa e mstari mambele mondo ti kodwa kaka jok manyalo konyogi in terms of mondo wabed safe e barabara, osehinyowa kabisa kaka weg matatu. Yes. Erokamano ahinya Charles, paro maliw ahinya, geno mara ni opere